ni jatenda duond bura mara ODM e gwenge mag Homabay okwedo mokalo kan mabende moko kuom jodongo ma Homabay konoero nokao mara sidho migosi Evans Kidero ne Laro kom Gavana ma konoero e yiero ma dwe mar aboro higa ni eri. Maendi biro bang' jodongo moko mawuok Rachuonyo romo e gwenge kom mag Kindube kendo sidho migosi Kidero e Laro kom Gavana kata obedo ni jatenda duond bura noero mar ODM Raila Odinga yande nosesidho Mikai Gladys Wanga ne Laro kom mar Gavana ma konoero. Wacha mabende osekelo pogruok kind jotelo kanyakla kod jopiny ma kaunti ma Homabay. Laktar Evans Kidero ochung' Laro kom Gavana ma kaunti ma Homabay kaka chung' kenda kata kaka independent candidate. I'm fortunate enough that in Homabay, after due consideration, the people of Homabay, led by the elders, by the chairman, Fares Ogada and his team, have found me to be worthy of their endorsement. The chief sidara in the Luo nation ni Raila Amolo Odinga. Na alikuja Homabay na akafanya ile endorsement na ndio ilikuwa endorsement ya mwisho. Anybody endorsing anyone else ni kama anapambana na anapigana na Raila Amolo Odinga. Na sisi hapa kwetu hatuwezi kubaliana na hiyo jamani. Kama ulitaka endorse before baba. After baba, sasa kama wewe ni elder unapambana na Raila. Na vile tunaona leo mtu anakuwa endorsed na wale elders ambao wanapigana na baba wanaenda kwa mikutano ya Ruto.